po agenda mowacho giduto tetete. Dongeno ka jood bura nigi ting' mondo mon kor chak sonde koso un koro dwa mana rito ewi mano kiketo weche mag ng'iyo kit kaka jatend piny tiyo kaachiel kod kwayo makende makoro miyo od bura mar Senate kod Parliament. Ero kenge makoro neno ni winjo bed ni iluwo mondo mi agenda kata mise mage gi endi ochopo kare. Gima neno e CDF gima dwana kuonga wachi ni CDF osekonyo jothurwa nyaka ne chakre. CDF omiyo kata ogandawa ne onge sirikal to nwaneno ka yore igero to waneno ka sunde nitie to waneno ka basari nitie. Aneno kodhiro wach ne jood bura ni nyaka los chike manyalo konyo mondo CDF one kaka donjo kaluwore gi gima dono wacho te pacha kaka seneta CDF nyaka wabunge ne ni olos yo modongo kokonyo jothurwa. Te Senate awinjo ko wacho wach mosethago Senate ni pesa mi oversight go the counties. Wan kaka senators kanyakla achiel gi jood bura nyaka wadho ang'i nitiere kaka koro iloso gigi mondo mano chop kare. Ta adwana jiw ni jothurwa koro neno baba njo chiko ji 6,000. Jothurwa di koro jothurwa no osechamo 6,000 ma jothurwa do neno ka living standards gi koro chako dhi malo. Erokamano Seneta, irito 6,000 gi liyo mheshimiwa Sudugi kae